To kaka okil kamaloka, samoro Ambrose bende inyalo bedo kinyiswa ni dibed ni samoro oganda watiyo koda freedom. Iwacho ni kaka pende chike wacho ni freedom of expression, nitiere freedom of speech, samoro itiyo kode e yo marach nikech oganda ne wacho ni dida bed ni gin jotend pinje mamoko. Ne Rigathi Gachagua kata mana Methu ne ok nyal leso kabila macha. Atemo wachonu gini, ok udwa winje nade Sharon. Diere mane piny pod oridore mane Moi Wuod Odongo wuotho gi rungu. Ing'e Moi Wuod Odongo ogaye ma marwa ma dalawa kama wuod President Moi. Diere mane pod kitieko to special branch to Nyati House nitie to Nyayo House nitie. Mane ma kane Jaramogi otho to osiepna wakili ma jatende Orengo nowacho gik mineno mar Rigathi wachogi. Nowacho monuoyo kendo ne wapamone. Ipamo. It is a spirit ma normally ka ji odhi e stronghold gi to jomoko gine dhi gibedo nyaka e mira gotieno gipimo ki president biro kiny adwa wacho ma to adwa wacho ma to adwa to ji dhi pamo ma gik ma Rigathi wachogi kane bed ni funeral no yani neno funeral ne nitie nyaka senator ma Baringo notho ne ok odhi ji osetho kuonde moko ne ok kata kodhi tiyudo ka wach ne oloko mayom oloko ma sisi tunataka kuunganisha watu ya Kenya koro luwore ji loso kaluwore gi where you are gi kaka idwa wuondo Wanjiku gachien kaka idwa changanya gi koro noloso ground mare to king'iyo kama president wacho ni wabiro rado mana kaka Abdul wacho wabiro rado e maendeleo. Aparo ni president e oganda no koyudo ombulu 30%, 30% kende monyalo yudo obiro yudo gi jomeru to omedo matin to obiro mana yombo ji ka Rigathi kata odhi chung' pod chik ok wang'e ni wacho ang'o. Mar ariyo gibe gibedi opposition. Ang'eyo ni Tom pok obedo e sirikal ne Orengo ba kode oko korengo bedo gavana bochako weye oko koro ok ong'eyo what it means just to be driven in a vehicle ma petronde kia ni olo nade mano kende yani ibedo e mitoka to petrol iolo ikia kata ok ong'eyo idhi udhi uchamo buffet e otende madongo gi to ok kelni bill chieng' mane donj kanyo ning'e gimomiyo kata oganda luo ne luwo baba motegno mondo obed president nyo dakika matin ni Mheshimiwa William Samoei Ruto oyaro mana matin ogine mana matin tineno ka ndara mawuok makalo Miwani ringo chwa iwinjo ka duol kare ywe mano odhi Nyeri chon duol kare ywe ok mtokni moko ringo koni moko ringo ing'e ni ja Ugunja Lihano kocha kuro ndara thin kama nitie ndara ma moko ringo koni kaka Uhuru Highway na odhi Nyeri nodhi chon diere Kibaki koro Ruto emowacho ni gini biro Uhuru no Mheshimiwa Uhuru osiepa wangina oloso SGR mowuok Mombasa mogik mana e puothe mokawo container terminal mano oketo e puothe Naivasha ka yani omewo ma nyikwaye nyaka great grandchildren will be richer, will rule your children, because the Bible says the rich rule over the poor. Ruto emobiro kora bana gini nyaka dhi Kisumo kaeto odhi Malaba owacho kamano nikech en president lakini nikia ok ing'eyo ni nitie kata joma osiepni morengo ok juogi nikech gin osiepege kodhi Lihano kodhi Lihunda kodhi kuonde koni mago to ijuogo mago jowa. There is profit. Emomiyo wadwaro ni wabak President William Samoei Ruto odogi kosedok to 2030 ji kaweda gin koro chako prepare 2032 wadonjo e line mondo obedo president. Un pod pingo pingo pingi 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 kod ochienu ya ni koro sani kia Sosi kia Sifuna si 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 bwana wan ka William Samoei Arap Ruto bang'e wadwa ni ojiwa presidency biro e Luoland to koro joma noor chon manoko Jaramogi oduogo nono oko Raila duogo nono gin to gibed kando Abdul obed mbele Wendo obed mbele Sharon obed mbele wang'iuru joma chon ka gidhi e saloon ma ging'iyo gidhi e cha gibed kuro to giwewa wa bende wahoye gini gini iyudo kaka ne Ruto yude araka. Aparo ni wach Sungu mingi machielo, to wach. kaka namna kapok wadhi e thor wach machielo, weche mag zoning ma bende koro